Ne janeno Malolwe TV, agero ni iriyo maber kamoro amora ma intiere, wan bende wariyo maber e studio kaendi. Kaka pile, chenro mar ngima mwandu, wago mbekni goeko, motenore koda ngimawa, gigo manyalo kelo chandruok, kata manyalo ng'uko ngimawa, kata manyalo monowa timo gik ma wapango e kit ngimawa kaka dhano kata kaka oganda. Odiochieng' ma kawuono e studio ka, wadwa go mbaka endi, kotenore koda gender based violence, kata lwenje goeko ma thoro mako chuech mar dhano. Luonga ni Ruth Ochungo, e studio kaendi wan koda wendo nyadendi Grace Akech mawuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kama iluongo ni Gender Based Violence Recovery Center. Wadago koda mbaka kaendi mondo mi wang'e ni to lwenje magudi, lwenje mag dak osekelo ng'ikni machal nado e kit ngimawa. To ka dipo ni nitiere ng'ikni moro, onego bed ni wayudo resruok kanye. Machiegni studio nyadendi Grace. Chak inuone gi nyingi. Ani luonga ni Grace Akech, Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital, atiyo e Gender Based Violence Recovery Center. Karo hucho makende ma jok moko ng'ata moyudo shida maybe kaka bembo wakonyo gi kanyo. Mana kwa chako gi kanyo. Jogo moyudo shida machalo kata kaka bembo ikonyo kanyo endo. Kapok wadhi mbele, ler ne janeno Malolwe TV ni to gender based violence kata lwenje mag chuech mag dhano en ang'o? Gender based violence gin chuech ma gik ma hinyo ngima dhano, onyalo bedo dichuo, onyalo bedo dhako, onyalo bedo nyathi, ng'ata. Ginyalo bedo kaka bembo, korka jok madongo ma ji luongo gi dho ngere ni rape, defilement, to ji luongo defilement ni rape. Defilement en mar bambo nyithindo matindo ma igi pokoromo 18 kadhi mbele. To kendo kanyo wakonyo jok ma ogo intimate partner violence, dhako gi dichuo gore, to ogo dichuo, dhako goyo dichuo mohinyo, ka gibiro kanyo wamiyo gi hocho makende, kendo wathiedho gi, kendo wanyiso gi kuonde monego gidhiye. Kendo kata ka dichuo bedo goyo dhako, mago jok te wakonyo kanyo. To kendo nitiere miluongo ni emotional. Ng'ato biro kanyo ka samoro oyanye kata gi dhako, koso dichuo oyanyo dhako, koso nyathi obiro report kata janyuole ni osebedo kayanye, ainje maricho, koso ng'ato osedhi through gik mang'eny kata kaka samoro e kar tich orumone to okone kaka onyalo dhi maber. Wan kanyo gi joocho ma kibiro kanyo to konyi kendo ihoyi e yo makare. Mana kapod wantiere kar ng'amo chwanyi emotionally no endo. Wang'e ni kuonde ma ji odake, gwenge ma ji odake, weche jowuoge ga kuonde ma ji osedake ji 2-3. Iyudo ka nitiere jomoko ma idake dala ng'ato, in gi dau, in gi kwaru, in gi nyiekeni, in gi kayuochi. Samoro dau jaloti ga yany. Kese sakena go bende uyudo ga kanyo. Wayudo gi mang'eny. Ema wacho ni kanyo en kar ng'ata. Komponi idak gi dau kata nyiekeni moromi ga yany. Koso samoro in chiliel mane chuore osetho, to koro gitemo yo mondo iwuog kanyo kata through ayany no, koso samoro gidwaro ni iwuog kanyo mondo ikaw lo kata mwandu ne mane dichuo weyo. Sana gino wayude e kind joluo sana. Ka dhako samoro chuore no otho oweye, tiyudo ka koro jodala kata jagweng' dwaro ni mondo ai kanyo, especially kata ka Nyasaye ne okogwedhe gi nyathi. Iyudo ka koro jogo dwaro ni mondo owa kanyo mondo wenegi kanyo, nikech en migumba, onge gimo kelo ne jogweng' kata okelo ne jodala kanyo. Inene kaka en ng'at manono. Koro jok ma kamago be wayudo to kendo wamiyo giga ocho makende. Wakonyo gi through emotional, wamiyo gi ocho makende, nikech wan gi jok mosomo motimo talam mong'eyo oyo ji makende. To kanyo bende wayudo jok manyalo konyo gi kawo yo sheria, ma an achiel kuom jogo. Ma koponi no mae lo nikech en dhako mane chuore otho koso en migumba kamano, to en gi gima nyiso ni lobno ne mare, wakonye, odhi report ka polis, kata koro wakonye mondo odhi nyaka e court. Ka ji obiro kanyo ok en mana ni thieth kende kata ni ocho kende, nitie jok mwakonyo dhi e court mondo gine ka cases gigo okonygi. Thoth cases muyudo, kata lwenje muyudo mag kit chuech, thothgi kaka un jogo ma nitie recovery center kanyo endo, ang'o makelo gi ahinya? Ahinya, ati chako gi wach mar bembo. Kaka sani ne corona ochakore dwe mar 3 nyaka sani, waseyudo weche mag
bembo go modhuro nyithindo manyiri, jok ma mine, jok ma chuo kata jok ma chuo. To nikech kaka wadak e piny ka, mokwongo sana nyithindo manyiri ma pok ochopo higni 18 iyudo kaka anyalo chota exam kata kamano wayudo nyoro. Owacho ni an nawuok kanyo nikech adwaro ni mondo mama odag maber. Baba watiyo to mama wa ok odak maber. Baba wa ni en otiyo to onyuomo mon mang'eny ma wanto odwa ni oweyowa. Ojwang'owa. Koro miya an nyathi manyako anyalo chako wuoth mondo adhi ayud atera gi ng'ato mondo wayud chiemo e ot. Kaka moro ni wayudo nyoro, jagina 16. To kaka loso ID wa kio, kao ID ng'ato. Koro ID no ng'amo oyudo ID no je 22. Koro ko biro to wacheke wang'iye ni to in ja igadi. Ma ok en kitambulisho nikech kwa ng'iyo picha ni bopogore kodi. Teno otwa ni mano en. Tawacho ni hapana. Aluonge takoni nyisa ni ma en kitambulisho no. To kora ni kitambulisho no nakwanyo. Koro jamamo makne ke jamano no magi polis mokele godo. Ne adhi tawuonde ni mano en an. Nikech ka embe no nena to na kanyathi matin. Koro kitambulisho nasebedo ka wuotho godo nikech atimo timbe moko mag terruogo mondo akony minwa. Koro no waneno ni nyathini jonyuol samoro miyo nyithindo manyiri donje e timbe moko maricho mok gidwar. Kendo samoro no wuoyo no ywak. No literally ne ngata mane center kanyo no kowinjo maber. To ber ni min gibe no biro kanyo koro embe no miye ocho kata koponi janyuol obiro gi nyathine. Samoro wayudo ka jonyuol go ema emotional moloyo kata gin gilit mo kata nyathi mondo biro kanyo. Nikech nyathino ka nowuok osemanyo dweche madhi 3. Koro ka norome dichuo manonyuome nikech nyathi matin, jigni 16 pod nyathi matin, to nyume ng'ama jigni 32. Koro no to ole gi timbe moko maricho koro no riembi odhi. To wacho ni iriemba dhi to mama pok nong'e ni an kanye. Nyaka koro luongo mama. Mama ka noluongo to biro mana gi polis. To yudo gi to mako gi te. Kawuono ne gin e kot. Koro gik moko kaka wadak samoro miyo nyithindo ringo mawe dala. To kendo bembo iyudo ka nyithindo sani kaka nolor skul ni gin idol. Gima gido timo malong'o onge. Gidwa ni ging'i pono, gidwa ni ging'i TV, gik matinde obiro ma nyithindo ng'iyogi. Koro mano lead them to gichako timo timbe maricho. Manyiso ni achiel kuom gigo makelo weche mag gwandruok lweny mag kit chwech gi mokwongo en kech. Kech ka igo story mar nyathino, taneno ka en kech. Mar ariyo en bedo ni onge gima ng'ato timo. Koro pachi nyalo paro mana gigo maricho. Gin idol gima gitimo onge ka pinyuru. Koro sani ok nyocha gisom jomoko nikech gisomo online bukoro nyocha gisesomo nikech gisomo matin after 3 months. Koro gineno ni onge gima giyudo ka giwuok gichaka wuotho kendgi. Jonyuol samoro dhi manyonegi gin giwuok. Yes. Kikanyo no janeno Malolwe TV pod agomba kaendi kod nyadendi Grace opimonwa pekgo kata yorego gigo magitimo Jaramogi Odinga kaka ikonyo nyithindo, kaka ikonyo jomadongo, kaka ikonyo jomachuo, kaachiel koda jogo mamine. Ma samoro kadhe mapek kotenore koda wechego eko mag lwenje. Pod wadhi mbele kaendi, kata kamano we wakawe mana yweyo matin. Bang' kowuok e yweyo kaendi to nyadendi ang' ne lerwa ni to gin kit chwech mage mathoro kadhe hinyruok kata pek kata rach machal kod magindi. Luonga ni Ruth Ochungo, pod atayo chenro mar Ngima Mwandu, ma en chenro mabiro ni ngeso ka ngeso sa 10 mamidhiambo. Kik idhi mabor. Ageno ni pod ikete Lolwe TV kaendi janeno marwa ma wageno. Pod dhi mbele kaendi go mbaka ka dipo ni ok yaw TV mari wani studio kaendi kod nyadendi Grace Akech mwago godo mbaka kaendi kotenore koda wechego mag gender based violence kata lwenjego eko mamako kit chweche mag dhano. Luonga ni Ruth Ochungo, pod dhi mbele kaendi. Mana kuma ne wawe godo nyadendi Grace. Wang'eni kamiti eno Eden Recovery Center en kama konyo ji mopogore. Kaka jogo matimo nonro, kaka jogo ma jolony kotenore koda wechego eko mag gender based violence. King'iyo kit joma chuo gi nyithindo gi joma mine, ere jogo ma thothne report kanyo kendo ikelo cases mag bembo, mag gocho, machalo kamago, gin jomagi?
Erokamano ahinya. Jok ma othoro yudo kanyo gi nyithindo. Wayudo nyithindo ma ikgi tin kata ne dweche 6. Nyithindo ma obambi kata samoro ma dweche 6 ka wacho tangero ni biro wuogi nikech pok ijogi kamano. Inyalo bedo kata obambe gi babagi kata ankone ma gidage ot. Mago wayudo. Nyithindo ma pok oromo higni 18, statistics marwa ng'eny. Kwanwa ng'eny ne nyithindo to gi manyiri. Bedo nyaka nyithindo ma yawuoyi bende ibambo gi chuo. Koro nyithindo e thothgi kae to jok ma mine. Mine bende biro kanyo orepa. Orep gi samoro ne owuok e chiro modeko to pikipiki oting'e jo boda, ok jo boda te. Odhi onindo kode kamoro, otere kata mane ot moro pok orumo to biro otimo kode richogo. To obiro kanyo the next day, kinyne obiro kanyo to akonyogi. Koro wayudo jok mang'eny sana, gin jok ma nyithindo gi jok ma mine. Jok ma chuo wayudo. Nasewacho ni en kar ng'ata. Jok ma chuo be bambo. To most of jok ma chuo kudwa biro kanyo. Thin gi machoko chir mondo bi. Wich kuot negogi. Kaka igani waseyudo jok ma chuo mobambi 3. Ang'en kacho ne chuo ibambo to jok ma chuo biro penjore te bambo gi nang'o. Nitie kaka ibambogi. Lero neno. Ibambogi ni samoro ne gidhi kata mostly waseyudo gi ne gidhi madho kong'o. Gidhi kamoro. To koro gine mesa ka achiel to nyiri ma en godogo samoro keto ne gimoro. En ka kinyo chunge odno to yudo mana ka en duk en nono. Samoro giketo ne yath. Obambe kokia wabiro bua thiedhe. Moro bende ne wayudo mano bambe gi ng'at motiyo no. Kabi wacho ng'ama notiyo ne ng'ama notiyo kuma notiye. Kane gidhi waro alot kamoro. Okada wacho bende gidhi waro alot no. To ne gin gi boss ne gi ariyo. Ok ong'eyo gima notimore. En kochiyo to yudo mana kowite. Owite stage ma Kisumu. To ne gia Nakuru. Owite stage ma Kisumu. To en duk. Koro jok mano kwanye gi gin mana jo manamba ema notere osiptal. Kata sama ne koro otere ward no nikech ne unconscious no konyal ng'eyo kuma entie. To odwanyore. Koro jok mane otere go koro luongwa nikech oseng'e ka giyudo jok mo obedo admitted go orwak gi direct to giluongowa ga to wadwa ng'iyo. Koro bang' ndalo 3 eka koro pacho duogo kowacho gima notimore. Koro ka waneno kaka wakonye mondo odog thurgi. Nitiere cases ma ibro yudo ni nyathi matin kata nyathi manyako kata mawuoyi oroch ratiche gi ng'ama ong'eyo kata watni. Di mang'eny anyuola ero goga bura mondo mingi ni walosa en giki tero mbele ma en neru ma en nyathi owadu. Ere konyo ng'ama oyudo pek machal kamae nikech itin jalony ing'eyo legal ways manego bed ni ng'ama chal kama luwo. Erokamano ahinya. Mago nitie kendo ng'eny kata mana nyoro no wayudo. Nikech ka samo otimne oketh ratich nyathi iyudo ka ji obedo kidwaro ni wachno wach kidala giwacho ni idhi kuodo gino gima wich kuot dhi kuodo gi familia ka ng'owinj to iwacho joka ng'ane timbe gi kama mano achiel. Mar ariyo ka en ng'ama miyo tibro yudo kata ka dichuo ni oriwore gi janyuola ka mondo kik giwach gini nono to mama ni koro bedo gi shida nyaka kata mana riemb mama ni. Lakini wan to ka gibiro e gender ka gibiro kama wantiere no donge wan kanyo no nyaka wathiedh ji nyaka waket ji mondo oyud haki gi. Koro wanyaka watima kaka onego wati. Wabro nene maber ka mama kata ka no tamni ki giwach gini nyaka wamiye mijingo mwakonye modhi record statement make sure ni case ni ochope court. Koro wan ko case ochope court mako jamaundu cha. Koro jo court ema bro mo nikech jamaundu kata no timang'o tibro dhi miye bond. To I have to awuonya ka I make sure ni omak ng'atno. Especially kopo ni nyathi matin moketh ratiche. Nyaka ng'a atim matek mondo kapok jamaundu ni oringo to make mondo koro odhi owach kucho. Nyoro kata noyudo nyathi matin mane nyalo wacho gima notimore en higni 11. Onyalo wacho kata kaka ne ng'ano obambe kaka no oyude bungu kodhi moto otemone kama kendo luongo nyaka nyinge nyithindo. Koro samoro nyathi nyalo bedo nulo gibuogo nyithindo mondo giwach dabro negi to kiwacho dabro dhwang'o odute nyaka mamau. Koro nyithindo mang'eny yudo ni ok gidwa wacho gino nikech ok odwa ni min gi otho
koso ko dwani mondo dalagi owang' nikech jogo buogogi kata biro negi mamau kata biro nego babau. Koro miyo nyithindo mang'eny buok, lakini ka gibiro to wan watimo negi ocho makende mwa make sure ni justice is done. Kaeto kwaneno ka kamodakeno ok en kama conducive, kama ber kode, watero gi safe places kama ginyalo dake kapod poj bura no dhi mbele. Nikech samoro waseyudo cases kaka last year nwayudo case ma nyathi ma ka kinyi dhi tim ruling onegi nyathino kapok wecho rumo. Koro kendo mana Kisumu ka. Koro wane watamo by all means ni nyaka nyithindo go wa protect gi. Kata ng'ama miyo no embe nyaka protecte mondo koro kik obed moluor mar wacho gik mosebedo katimore. Nyalo bedo ni seche manyocha obiro report no mano koro en too much. To gino sebedo katimore. Most of the children gino sebedo katimore di mang'eny to giwacho ni kama koro chopene koro kabicha ko wacho kendo nyaka koro adhi full ir mama. Ang'eyo ni elakseche giendi nitiere joma neno wa kokaneno ne TV kech ne TV nene Kenya mangima. Lerne jalno masamoro ni ka en kata mana Migori, en kata mana Siaya, en Homa Bay, nito offices mag gender based violence recovery center bende giyudore e gwenge mamoko koso mana nyaka gichop Kisumu ka kende. Mokwongo Kisumu is the big Kisumu maduong' moingo gite. Ma wan kama waluongo ni gender based violence, it's a one stop center, yani en kamoro ma gimoro amora nitie. Nikech kibiro kanyo tiyudo ka ng'at molony gi hoyoji, data counselor nitie kanyo, iyudo ng'ama kao rembji, laboratory ni kanyo, iyudo kendo ng'ama pima virusi kidwa ng'e gine nitie kanyo, iyudo daktari makoro dwa thiedhi madwa examine madwa gik mamoro kumite, iyudo kanyo e room kama wabedeno. Kanyo iyudo ng'amo somo chike kaka antie kanyo iyudo sister makata ko poli jochwo sindan, sister no chwe sindan, iyudo kanyo iyudo ng'ama jo community, because wande mamarwa no en example ma Kenya magima biro somo to ng'iyo kaka gidwa ni gitim kanyo. Koro watemo mondo wayaw moro gita to e osiptende ma Kenya ka watemo ni at least gibedie godo, though gionge godo but ginyalo konyo ng'ato ko bambi kata ka ne obamba ng'ato Homa Bay to at least nitie jok mane osepuonji, nikech kama wantie ni jogi te osepuonji, they have gone through a course of gender based violence, yani wasedhi training wate, yes wadhi training wate muang'eyo step ka step monego wakao ka ng'ato biro, gima monego watim. Ma jok mani kanyo gi jok mose wanjo watalam, gibiro somo kuom kata magistrates court Nairobi, gibiro somo kanyo, jo Bungoma gibiro somo ga mara kanyo kaka gineno kaka watiyo. To osiptende teme Kenya ka nyaka gibed gi ng'ato at least kata ji adek manyalo konyo ng'ato kobiro. Jaramogi Oginga Odinga is a referral hospital. Wayudo cases moa kata Migori kata Homa Bay motamogi tikelo mana ka mondo koro wane kaka wakonyogi. Yeah. Aya, ne janeno Malondo TV, agene kaendi wapuonjore malach. Agombo ni mondo miya amigi namba. Makadi poni ng'ato roch rateche moro kumoro, kata nyathi moro bambi, kata mana dichuo moro ne oroche ngima mare, to ginyalo tudore godo. Omiyo kumoro moro ma intiere kadi poni ikadhe matek tikia ni chak nango, inyalo kawo namba niendi nikech wan kaendi mondo mi waloko ngima oganda, wan kaendi mondo mi wapuonjre, mondo mi wadag kaka owinjore wadagi. Inyalo ndiko namba niendi ma en 0777782318 nono abiriyo aboro ariyo adek achiel aboro. Kapod dhi mbele kaendi nyadendi Grace, nitie jomoko ma oroch rateche, nyathino bambi, ng'ama miyo moro no oroch rateche kumoro, moro kwar gi oromo gi uwi, moko mond nyieke oramone, jomoko bende ka yuoche dwaro mondo mi odar e lo. Okia kaka otim, gimodong' ka en odong' ni oywak kolamo Nyasache mondo mi okonye. Kaka jalony e weche gieki mag lwenje mag kit chuch dhano, lera in to inyalo konyo gi yo machalo nade? Wan kaka wandiko watiyo nikech wan oko as human rights defenders, nikech watalam maiye kanyo wan human rights defenders, wan kanyo mondo wakony dhano. Watiyo nyaka oko nyaka Oyugis. Nitie mama moro mane stochi biro e Lolwe radio mana ni Oyugis.
ne watemo by all means modhi okawe gi mtoka mokele Jaramogi kane yuche ne omailo to nitie joko maundu moko mabambe ga bamba pile en ji ne ibambe bamba pile tan gi nyathi matin ma jegi ne 6 kama so sama jogo biro bambe pile nyathine no neno en mana dwe mar 7 kae mancho wakonyo mamano mwakele kama watere safe space koro wan kamoro amoro watie as long as ng'ato no bambi to okonyal chopo karwa nikech karwa waseyudo kata nyithindo mo obambi moyudo 3rd degree te yani 3rd degree awacho obambe mokethe moriwore nyaka gi koni makoro okonyal dhi oko matin okonyal dhi oko maduong makoro ko biro kanya ka timne surgery makata koro ogolo ne oko maduongi kamoro ka daktari onge kaka timo inyalo gol oko maduong gi pende mondo koro kuro ochang maber wayudo kata jok mobambi maka gichopo e center kanyo nikech jongen center kanyo emitime gol ka gichopo kanyo to moko tho koro wan samoro gi namba mimiyo gino kopo ni ng'ato ne ni mabor to neno ka gino sebedo ka timore ma too much ka gigoyo no namba no wan gi mtoka wan tigi NGO ma supportwa ko goyo na namba mocho ni omiwa direction modwa ka kawang'ano to akele ka to athiedhe koro ka bang' mano to nyalo nene awacho ni wan gi safe places motere jogi motere jogi as far as Meru especially maboyo especially kaka sani no kama nyicho watiyo godo maduong miluongo ni Agape nyicho lore koro watero jogi as far as Meru nikech especially nyithindo manyiri masani no wan gi nyaka cha corona chakre wasebedo gi pregnancy mag nyithindo matindo manyiri mapokoro mjigni 18 maromo kata 50 gi wiye mamoko mi ich gi wuonegi monyuolo gi biological fathers I mean wuonegi owetegi kweregi koro magi kan gich makamae nitie safe spaces moko magi nyanyuole koro manyo ni kuonde moko magi nyalo dhi gi nyuole kocha kapod case dhi mbele nitie udi moko safe spaces moko moyie kawogi Mana kaporo mana kar statistic kanyo endo kwan mag jogo moseinyore kokadhe weche gi mag donje mag kit chwech wawacho owuoya chakre Januari koro we wach corona nyaka sani waseneno ji mang'eny especially mar Bembo waseneno Bembo up to September man gi 1900 and something mago nyithindo mobambi nyaka mon nyaka chuo mano te to mon ema ng'eny kanyo yes nyithindo manyiri gi jok mamon wach moro pode okawinjo ka nikela godo maler pana no mondo ing'ona godo bede branches uyudore kanye e Nyanza Luo Nyanza kaindi wanga gi branches ena Kisumu ka kende Kisumu JTRH Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital bedo supported gi ICAP Center for International Programs ma support GBVRC ne gender ni to wasipuonjo ji mang'eny wadhi community wapuonjo ji community mar Kisumu kate wasechopo kata Siaya wase rescue nyithindo ko Siaya remember wane Kisumu to wadhi tiyo ka Siaya ka nyithindo go wuon gi obambo makoro jo gweng' be kuro luro baba gino jama undu omadho njaga to bambo nyithindo jo gweng' ng'eno bambo nyithindegi lakini ogiluoro ginyalo wacho koro ng'ato ma brave ng'at man gi chir emogoyo simu wane igoyo kasana emogoyo simu tana wuok gi polisi mwadwa rescue nyithindo go bwa kelo kisani gine safe moro ncho rescue gi dwe mar 8 nyaka sani pod gine safe moro ja class 8 to wadwaro ni otere kamoro mosome koro kata kono enroll kuro to obro tere usomo kosetieki kwa manyo kuma men gi nodhie negi pogore koro kano wuok miyo no wuok koro jaduong' ni nodong' obambo mana nyithinde koro wan wasipuonjo ji to ok wan gi branches wasipuonji makoro ji gibiro somo kuoma koro gidhi gi yaw kendgi awacho ni kaka Mega Bungoma and Gita mako jok mane osebiro mosomo kuoma oneno kaka watimo makata kwa dhi kuro wakonyo gi setting ka ginyalo set kargi kaka marwano mondo koro gimbe koro girefa joka koro gin gi thieth jokocha mondo koro karo ka pong samoro ka bedo congested to nikech ji mang'eny mane ok osomo talamni sani kendo district bende osechako margi ne gichako margi 3 weeks ago mawaho ni ka gichako margi kamano koro congestion ok bedo kama ng'eny ahinya koro at least wabro yudo jok mabro konyowa
Nyaka no chago mbaka kaendi, aneno ka thoth joma hinyore ahinya ka gin joma nyithindo. Yes. Gin nyithindo. Wang'eni nyathi kapod dongo, gima duong' monego bed otimo e ngimane en wechego mag somo. Yes. Nyathi obambi, okele Jaramogi Odinga Teaching and Referral, kaeto bang'e no endo, othiedhe. Bende ung'iyo somo mare. Kako nyalo wuok kata mane primary, mochop kata mane high school, modhi mbele mangimane bed kaka jomamoko. Mano penjo maber. Wanti gi ji, kaka watiyo no, wan gi jok mwatiyo godo together. Waluongo ni partners. Partners gi, kata nyithindo mineno matindo, gimomiyo ineno kamoko watere safe forms. Wanti gi partners ma olony mana korka puonjo nyithindo. Ma kopo ni nyathi moro nobiro wacho ni an atimo kama nikech baba notamore puonja kata mama notamore puonja, waluongo partners waka. To wakonogi ni neno, nyathino biro kama, owacho ni gini notimore ne nikech ne baba oringo kama. Koro nodhi endelea gi school. Kata example mana mi nyoro no. Owacho na ni dak teknwa. Koro ayie dok school, ja klas 8. Sama nowacho kamano jo partners moko no waseluongo. Bose biro boyie kawe. Koro wanti gi partners moko mwatiyo, jok mwatiyo godo together. Ma kwa neno ka nyathi do dhi school, tigitere teramba gi som motieki. Mana kapod wan kar somo kanyo endo. Ang'eni lero kanyo maber ni nitie kukawo nyithindo go mokony motergi. Gima penjo karo kae koro maduong'. Bende utimo follow up mung'e ni nyathi mane watere school cha en notieko mano kama masani koro ngimane ni kama. Follow up bende utimo. That's a good point. We follow up. Ako ni moko sepuja ka second from us. Jok inno kaka wariwo gi partners go. Gin ma gigonwa simu. We always call them. Wang'eni nyathi ni timo form 4. Nitie ariyo matimo form 4 this year. Emana ni koro corona ni apano ginyalo timo penj higa manyien. Wa follow gi up. Mono watere form ariyo go watero ka jo form 1. Ben wagolo gi mane lwet jonyuol gi ka baba gi. Ako jok mamiyo ok jok mabeyo. Nikech ing'eyo maber ni jaodi bambo nyathini, mose miyo kata nyathini age, nyathi biro nyisi ni mama ing'eyo ka baba ne dhi choto pamo tienda. Ine itimo nyathino ni dhi kucha iketho nyinga. In batini ero churi mo kata nyathine ni. Sama nyathi osemako age, kokipeje ne age no yinga. To kiwacho nyathi wacho ni mano age baba, tik ikemel. To nyathino chako wacho ni gigi kasa ma baba ato gwelo tiende monego iwinj ti chak kawa atua. Koro jok makamago mayo gi nyithindo, watero gi kuonde ma ginyalo some. Koro nyathi kosebedo motieko school in 18 years, gibiro decide on their sides. Ka gidwa dok dala kucho, koso gidwa bedo ka. Nikech ka osebedo 20 ma gitieko school, koro ng'eni they have to decide on their own. Nyaka koro gipar gima gidwa timo kendgi. Koto kopo ni pod giluoro, I am so happy ni jok moko ma kawatwa ma manyo kata nyithindo gi tich kata trainings moko ma ginyalo dhie. Janeno Malolo TV, wageni ngima mwandu. Sami ngima, inyalo chopo lek mari. Sami ngima, inyalo timo gima idwaro. Sami ngima, inyalo manyo gino midwaro e kit ngimani. To nikech ka ngimani obedo oroche yo moro amora, kata ratiro mari oroche yo moro amora, to lek mari ok nyal chopo kare. Mae momiyo koro wakelo ni wach ni kaendi mondo mi maber ni weche mag rocho ratiro mar ng'ato, mar nyathi, obede ng'ama miyo, obede ng'ama dichuo, ok en gima owinjore kata matin, nikech onge mwandu maduong' e piny kaendi maingo ma ngima. Madam Grace, aneno ka sani ngono wang'i, ng'eni gigi dhiga gi sa. Koro agombo mondo mi ing'e kamera ni, tiwuoye gi janeno Malolo TV, maneno wagi e lak seche giendi, inyise ng'ikoni endi, inyise ni to onego bedo timo nang'o mondo mi weche mag lwenje mag kit chwech gendi kik bedie. Mokwongo tik report kes kuwuok mar rocho ngima ng'ato kata ineno ka dhako moro ogo dichuo kata dichuo ogo dhako, report. Kineno ka ng'ato mo inyore kabisa, kuongi bi tero hospital koko dhi report baadaye. Wahero wacho ni ka oroch ngima ng'ato kata oketh ratich ng'ato, okwongo ringo dhi hospital mokwongo, kaeto bang'e kaka wantie kanyo wan gi system wa follow. Wabro kawo ng'ano mondo water mondo dhi report ka police. Kato wakonyi follow up the case. Awacho ni wa follow up the case nyaka chieng' rum. Kibiro office wa yudo kata convictions man watimo 2018, 2019, 2020. Wa make sure ni ng'at man watere court no ka nje maundu nyaka koro twe kata makete jela maromre gi Sexual Offences Act. Nitie kaka oketgi kaka twitch no ndalo monego ng'ato tieke e od jela. O report. Wach ni mugik miwego do janeno. Wach na mugik nawe nego janeno ni jiwek bedo moluor. Jonyuol nyaka take mag nyithindgi. Mar ariyo, ng'ama miyo
ka nyathi okelo ni wach moro ni otimne kama, wabed osiepe gi nyithindwa mondo nyithindo kik pandonwa gik matimore negi, nikech jonyuol moko kiny kaka nyathi nyalo approach tek. Koro wabed very careful ka nyathi onyisowa gimoro, wang'e wachik itwa mondo wang'e gima otimore mondo wakony ji. Erokamano. Ikanyono janeno mar Lolwe TV, mane makelo e giko niendi mar chenro mar ngima mondo odiochieng' ma kawuono ne wagomba kotenore kod gender based violence. Iwinjo ka nyadendi Grace Akech mawuok Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital oleronwa okenge monego bed ni wakawo, gigo monego bed ni watimo ka diponi ratiro mar nyathi orochi, ratiro mar ng'ama miyo orochi, ratiro mar ng'ama dichuo orochi. Aweyi gi lakteche giendi, to kapok aweyi, inyalo yudowa e Facebook page marwa ma en Lolwe TV, Twitter handle marwa en @Lolwe TV, ka Instagram marwa en Lolwe TV. Oriti masani, luonga ni Ruth Ochungo, ane makelo ni chenro niendi mar ngima mwandu. Watudre kendo juma manyien saa 10 ngeso. Bye. Erokamano.